oganda jo Kenya opuodho ayanga gana 2010 ne oketie mochako tich kata nokete mochako tich nyakwaramogi kama ne makinde no ne en jatend piny Emilio Mwai Kibaki kaachiel koda mane en Prime Minister mosenindo Raila Amolo Odinga mane en jalup jatend piny e kinde no Stephen Kalonzo Musyoka. Duto nobedo kamoro achiel gi jo Kenya mar sidhe ayanga tarik 27 dwe mar 8 2010. Nyakwaramogi higni medo ringo. Jomoko nitie makoni katiba ni osetiyo kare, moko bende koni nitiere dwaro mar timne lokruoge maka kod kacha. Paro en ang'o e kinde ni makoro katiba Nyakwaramogi kada en nyathi mawuoyi to dekoro samoro ochako bedo gi wino moko e tike, to ka oponi bende nen nyathi manyako to bende dekoro poni osechakne dalili mar lokruok mag del, nyiso ni en katiba madongo. Ang'o gini ma osebeti adwani wagomba kai katiba higni 16 koda okil Kamaloka Ambrose Weda kanyakla koda Sylvester Kokoth ma ne obedo jatend migao e sirikand county ma Siaya. Wadong'ie kidienje mara japiny bende ka in bende igolo pachi nyalo ndiko na namba 36000 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, X Ramogi TV KE mondo wang'eni to in kaka japiny pachi chalo nade. Reporters wa bende wuotho mar kawo pach jopiny mondo wang'eni to jopiny wacho ang'o, to okil Kamaloka gini biro wacho ang'o e gima jopiny wacho adieri mondo wariw wiwa kanyakla kata oganda kaachiel kod jolony ma bende osebedo e ng'iyo weche mag katiba ka. Wang'eni to gin ang'o gini madwarore e rieyo piny Kenya nyako kale weche mag chike matayo piny. Machiegni ma en twak mar iwacha wacha. Nyinga en George Bati. Machiegni ahinya okil Kamaloka paro ni ndalo se gwaro kapok wabedo kodi piny. To thuolo ni Nyasaye oseloso mondo koro iwuok gi Nyakwaramogi jwang' ka wang'iyo mise ma ochungo piny kama piny odiede miluongo ni chike mag piny, katiba mar piny. Erokamano George, erokamano Nyakwaramogi kamoro mar montia moso ne ruoth opaki, praise be to the Lord. Ang'eyo ni Nyasach kwe, Nyasach hera tayo wen kodu sama koro iko nyithindo dok e skul. Akwayo ni Nyasaye mondo taw gita nyithiwa gi bende gidonje skul madhi timo penj mar grade 9, madhi timo penj mar form 4. Nyasach kwe bed kodu, ubed gi kwe mondo bed e sikunde wagi mondo nyithindo kal penj maber. Ubed uti matek, there's drought, so ng'ato ka ng'ato bed very careful nikech mbele ka kech nyalo bed koro upangru chon mojipange early. Mana wacho kaka ng'ama japur na seneno ni there's drought and molo kako duma biro bedo matek. Seche moko bende wacho ni El Nino bende biro. El Nino bende biro to biro bang'e ka kech bende. Koro mojipange. Diere moro na wacho ne jo kanisa wachon. Diere corona. To nako ni corona ni nyoyudo ka wan gi gimoro e lwetwa. To effect mar corona biro a year later. Kwa hivyo mojipange, don't be wasteful. Jesus Christ said nothing should be wasted. Jomoko nokawo, jomoko ne ok okawe, joma ne ok okawe malong'o moko samoro ywak makata chomi ywage onge. Koro bakono ni this time the yields mag oduma are very low. Oduma biro bedo imported, moko to biro bedo mabeche tek. Koro wikru. Alright, erokamano ahinya. Ageno ni Sylvester Kokoth aparo ni bende winja thuolo ni en mari mar moso Nyakwaramogi jwang' ka intiere dala ma Siaya mondo ging'e ni imbe intie ka wachako twak marwa ma kawuono ni. Erokamano ahinya George, aduoko erokamano kuom thuolo ni ma wayudo mondo watwag kod jopiny weche mag chike mag Kenya bang' higni 16. Join Jatelo Weda wishing our nyithindwa madok school safe journeys back to school. Kendo amedo jiwo wach ma owacho kanyo mar kechni. Ne an jatelo mar migao mar tieko keche kaunti ma Siaya iluongo ni food security and agriculture. Koro dalili mwaseneno kod weche mag lokruok mag kor lwasi mag sungu luongo no climate change okelo effects ma nyalo chandowa machiegni kod mbele kanyo. Cham mar higanyo cha otho to koth bende kalure kaka waneno kaka jopur waneno no ok bibetie moromo e samo winjore. Kata El Nino no ka bobiro to bobiro ka gik moko osekethre. Koro dakwa sirikal kod jothurwa no ket kinda e neno ni wajiwre kendo waikre neno ni chiemo wabet go e kinde mabiro.
Erokamano nya Sylvester Kokotha kamana kamikete no nikech mise maduong' mar piny Nyakwaramogi en chiemo kaachiel kod ngima makare. To ngima makare wuok kuom chiemo. Ka chiemo onge to del chaka goyo paka ma samoro koro del ang' ne bed mana marach. Wakili, thoro wach oseng'ado rieko ne jopiny, osenyisogi ni nyaka gitim mariek. Yes. Gigo kwano. Katiba higni 16. Yes. Ibedo e kinde loch mokalo e go katiba machon. Yes. Kendo iseneno higni 16 koro ma katiba masani. Yes. Ang'o ma inyalo wacho hiene ja Kenya minyalo nyise ni nyaka ne kel katiba ne? Yes. Magi gin gik mosetimore mabeyo kata mosegoyo kaka okang' mag jopiny. Yes. To magi bende samoro gik madwa her ni mede time e katiba ni. Erokamano. Erokamano Nyakwaramogi Ajwang' kane ine Kenya ka 2010 dwe mar abiriyo kadok chien to kod 2010 dwe mar aboro tinyalo ng'eyo ni nitie major changes makoro sani kwa chopo to wakaw for granted. Number one, kaka wakili wawacho ni chon judges mang'ado bura e high court gi court of appeal ni yiero gi president. En ema noyiero gi wacho to ni Judicial Service Commission, lakini en ema notimang'o noyiero gi. The effect en ni noyiero very loyal judges. Jomosiepene. Yes. Makiyudo rebel to mana chiel ariyo. Bang' katiba manyien ni okelo gimiluongo ni Judicial Service Commission. Ok ochuni ni ng'eri gi ng'ato State House. Ok ochuni ni bed gi luor. Mane momiyo the judiciary itself odongo mobedo so strong manyalo nullify presidential election. Whether the kata ne gin right, kata ne gin wrong, to that courage nitie mi nullify, mi wuothe ndara, mi nyier, mi kon macha to wago piny. Mano ero is a rare thing. And man ka in Kenya kato en normal to you. But it's a very, very rare thing. Ingi yogoda na Tanzania, Uganda. Iyudoka opposition leader Kizza Besigye who been accused of treason, alleged treason. Tokane jela. Kenya waka katiba minenone. Katineg mnadhano igoli mnaoko. It is mano is a major milestone. Kae to chako medo gi Supreme Court. King'iye ti yudo ka mano yaro gimiluongo gi dho wagunda ni freedoms. Emomiyo wan gi freedom magara president yanya miluongo ni Kasongo, miluongo ni Kaswende, miluongo ni ka something. To podi wuotho ndari kono Ruto we bwogowa. Uhuru tugo kodwa. Raila to ng'a. Because of katiba ma wan gone. Mano one. Mara ariyo ka wan kod gimiluongo ni very strong human rights provision. Ere kaka en strong. Katiba wani article moro kanyo wacho niya ni treaties gi conventions international matiye piny ngima ma Kenya ogoye sei gin kaka chike Kenya ka. Now mano expand freedoms. Okochuni nyaka check act. Ide check mana the Vienna Convention to check mati du kelo kai kon ma check. Even no one code that freedom. Tingeni gimaduong mogik giminyalo kume dhano kabisa. Momene no ka dhano ko wach ni George ni die jela. Ok ni jela kuro boracha inyalo dhi kuro jela kuro bende waked michele kuro gi kuon giringo be oge chulo te nindo nono. Gima licha hinya and loneliness. Loneliness is what is used as a punishment. Loneliness kaeto restriction of movement. Eminyo ka ngato wacho ni ngano ket under solitary confinement. Dhano no chwe god Nyasaye no chwe for interaction. Mondo ji wuoth. Wuotho romo rewre ogine ma ki confine to lokore kata janeko. Nyi nen dire corona ka. Nyaka je mon gi chwo ma yando dak maber ka koro gidwa dak yudi ken kinya go dhiambo 1 week lwenyo wuok. Ok nene gimoro timore marach. Interaction onge outside. So mano miyo wan gi very high leverage of freedom. Miyudo ka kikaw kata Tanzania. Tanzania waji ni yiero kose landi. To kidhi e kut diek. Kose landi. Kata ng'ato timo dabra kadabra.
mogine ni kose lande Kenya wakato chuno ni kom president wabiro ka bi court kendo ji dhi kendo ji yalo kendo one round ne ogoye piny so mago gin things ma wang'iyo to kones bindan machielo iluongo ni financial discipline John president emane control treasury sani central bank ni separate auditor general ni separate controller of budget ni separate kamano iyudo ka slowly discipline no donjo pesa ma potin pokoromo fund the constitution but slowly king'eyo 16 years is very short but kwa the pace mwadhieni to 50 years from now you look at Kenya and say wow so gima okotegna ahinya mapod okotegna ene katiba ni mondo donji piny odwaro two things odwaro time needs a lot of time number two odwaro large amounts of money biro through growing the economy enlarging the economy and the economy is the economy grew by 2% because most people give economics could understand but ochal na kaka king your life tibro yodo ka the day mane chako tich ne chako yodo ka ingi kitanda moro 3 by 6 bed sheets mokareyo sitob more kona kanyo but king as years go by tibro ka individual economy chako enlarge now that is how a country enlarges now when that country enlarges like that joma koro igolo suru kuomge bedo mang'eny then there's a lot of money then a lot of money can finance certain areas makatiba dwaro mondo look this kind for instance universal health care dwaro a lot of money joma pod bedo taxed ma pesa ge die sha pod tin to ndalo biro makane tiyo ala ntie business tie tourism whatever makag bedo taxed so sirkal has a lot of money awinjo ka ji wacho gimiluongo ni corruption corruption ne ok onego bedie country but obedo mna painful ka contain when it is little dongono ka police choko ga men mag choga ndara pira bicha ok go weg matatu pe nikech what the weg matatu gi ok awach na justify corruption awayani because gimangato collect 50 bob 100 bob there's no problem I'm not justifying corruption I'm justifying what I'm saying it is small but when you are talking about trillions of shillings, kataka ngato lal gi million achiel. Okay, it is a criminal offense, it's wrong, but it does not affect the economy that okodege yat madine the hospital. Lakini when the economy is small, to kataki chwa ngwenya alufachiel. Tenya inya kamaraj. It's like samoted ringo nus kilo kata quarter. Ngene kikao piece moro mibile jikon iketho kwan molo kikao mayom nikech mibilo to ken ga chogo en mayom no mibilo mayom ma soft ne mibilo go ringo chek ke bilo go iketho kwan lakini ko ted dia kati bil ko na dwa kuoma bile chuj benda mi bode that's what I'm saying so ke ngado aga ne weda wacho ni corruption en bilo ringo ng'eyo ni jomoko timo masitan ringe wi giwinjo gimoko upside down. What I'm saying is the economy has not been big enough to finance, to raise funds enough to finance some of the things. We are signing kata housing, affordable housing. Podji go cook affordable housing, the president Timo, nikich people are taxed. Kurungatwan, tana bro yodian. Toan miketani, but we won't need enough money to build all of them. Ni economy marwa ne nyalo support watch. Tibro yiro ka kose gergi. To rent duogo piny hwa. Kuro in ki wuok ni gin dak na kele leswa ka te chulo siling 30 40 dak ka. Sama kudi mineno ma 200 ka. Be no ok duog piny ne no kal bura e bunge. Be no duog piny nitie udi moker mang'eny nitie mag public mang'eny ma rento gine supply and demand mane yudo kaya mabro kelo affordable houses by bringing down the rents and then udi go be nitie sani to nyaka joma pod pesa ge the affordable house nyaka ywage mana kaka Mukami Kimati winjo
ne nitie diere mane wasunga nyaka riembe Kenya ka. To ne nyaka joma ne nitie diere go nyaka ne giket ngimagi e mesa. To nikigone ng'we kabur gede Jaramogi gere wuok makako ke ng'wer to jela chengo nego gere jela they paid kon tone gwauru wan mar chopo mondo nyithindo yud pesa maber e university udi mondo dog piny shabe de nyaka bedo hospital George nyaka ng'ado tonglo ni moro kabisa in a price michulo for the next generation. Jaramogi giri no chulo nwa wa ugo ko kainya to ero komana inya adoni muna dia ne ir kokon Sylvester wakili oseng'awo gini ni wawe ywaka ahinya wego koka ahinya ini wuon higni 16 isebede piny ni kendo iseno ka Kenya ne en ndalo machien katiba machien kendo Kenya en sani nyaka koro ne oganda osidh katiba ma 2010 mabende koro sani ochako dongo osebedo e piny ni en bende okotena ahinya. Ang'o gini minyalo wacho e katiba manyien ni kata katiba ma koro tieko higni 16 muwinjo bed ni time lokruok kata muwinjo bed ni medo jiw kata medo ridi? Erokamano ahinya George, kendo aduoko erokamano ni wakili weda kuom puonj ma wayudo mowuok kuome gik ma katiba wa manyien man gi higni 16 ni osetimo. Ka ipimo katiba mane wan go machon cha ndalo mane tawala Kenya, tawala Moi, tawala wacha kod bang' katiba manyien nitie pogruok mang'eny kendo mabeyo ahinya ma waseneno. Maduong' nae mogik en devolution. No e Kenya mangima koro onge gweng' kata ward kata constituency kata county manyalo wacho ni sirikal obuone owe woko kata ni onge sirikal. Nikech wan kod sirikal nyaka e counties wa to wan kod sirikal nyaka e wards wa. Mano namba achiel, devolution kata loso sirikal mar gwenge e achiel kuom transformational achievements manyalo wacho ni katiba manyien ni nokelo wan koro ng'ato ka ng'ato ma odak e Kenya no kod ratiro kod adier na dongruok bo chopone kama ubetie. Kendo kawaluo chik ma devolution no maber to wacho ni even up to village level e gweng' wuon nitie the lowest level mar administration monego bed ni luongo ni village councils. Ma counties mang'eny pod ok oloso village councils no, but kochopo kanyo to onge ng'ato e Kenya mangima mabo bedo ni ok winj mit kata ok winj ber mar sirikal either mar county ne kata mar national government. Mopogre gi devolution, katiba manyien omiyowa ratiro, freedoms mang'eny kabisa kaka jopiny. Kendo onge sani gima inyalo tim e Kenya ka ma ok openj japiny. Nitie gimiluongo ni winjo duond jopiny mag sungu luongo ni public participation ma oket e chike mang'eny kabisa e katiba wa manyien. Kidhi e article 1 wacho ni power belongs to the people, we the people. Koro duol maduong'ie mogik etimo gimoro obed project obed agenda mane nyaka wuok kuom japiny. Kidhi article 10 2 part A bende public participation obedo oket kaka one of the core values mag development in Kenya. No onge development minyalo timi Kenya ka ma ok idhi bipenjo jopiny. Article 118 nyiso require parliament ma en od bura ni nyaka winj duond jopiny e chike duto magiloso. Article 196 mar chik require na county assemblies nyaka facilitate nesa magiloso chike kata giloso programs kod projects mag development counties wa nyaka gidhi giwinj ni to japiny wacho ang'o e ndara magidwa loso no, e daraja magidwa loso, e fertilizer magidwa nyiewo, e tingni magidwa nyiewo, kata e osuptal magidwa gero kamora mora.
ma sani sirikal mora ma obed ma national kata mar county ok nyal wuok oki county headquarters to biro to chako kunyo foundation kamoro Wesalego Hawinga wakuma wukieni to wacho ni wadwa gero level 8 kata level 6 kata level 4 hospital kani ma ok jopiny owinj duondgi. To freedoms no bende no kod the other side margi public participation ni ober ni japiny koro is at the center. Japiny ni dir neno ni development mitimono itime nadi to odhi bedo machal nadi to odhi require ang'ono to odhi loko ngima mar jopiny e yo machal nadi. To at the same on the other side of the coin and public participation bende kod side mare moro mabende waneno ni kelo lweny wan kaka jomosetiyo e government, county government kata jomati national government, nikech waketo ni sirikal kata gima giseneno no ber kod japiny bugi keto county integrated development plan mar higni 5 magidwa neno go kaka county oendelea kata odhi mbele wakuma intie bochopi next level. To kochopo ni dwa timo gik maniketo CIDP biketo ADP biwacho ni wan wadwaro kwayo investors joma keto mwandu wadwa temo mondo wawuog joket mwandu mondo bi oketnwa factories, ogernwa factory mar mchele, ogernwa factory mar niang, ogernwa factory mar pamba, ogernwa factory minyalo timie assembly mar pikipiki. To nkochopo samidwa tim gino sama idok kaka sirikal kata jotij sirikal nukoro waseyudo investor madwa timo gima kama e gweng'uni. To nitie jo miluongo ni civil society kod political interest koro donje. Miyudo ni investor nyalo biro moseneno ni dhahabu ni kamoro kata siachwaka ni nitie kuma nitie gold kata diamonds to ka osewinjre gi national kod county government ni gini kawatimo to nyalo loko ngima mar ogandawa. To nitie political interest kod civil society movements mabiro chochea kendo oganda gi to oganda duogo wacho ni gimidwa ketno dhi ketho ngimagi kata dhi affect gi negatively. Koro rights gi nitie to nyaka gibed kod limits, especially right mar public participation. Lastly, erokamana waziri wadhi duogo kuomi mana kama iyienge gono nikech kanyo bende madhi bedo chuny wacho ni wadhi e yweyo mapiyo wakili weda kachiel kod Kokot Sylvester mondo ka waduogo to wang'iane nikech gima duong' kama ji piny go ahinya en wach mar right ni iwinjo ne okete katiba to jomoko wacho ni pod ideyo gi bende okene ratich oganda ni kanyo nyakwara mogi giwacho mano omiyo wadang'iane to rights gi kata ratiro gi bende katiba ni oseketo gi yo makare to jopiny winjo bende ng'eyo ang'o kata timo ang'o. Wadhi ni yweyo ni waduogo bang' thuolo machuok. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Kinde mar uso maduong' midendo ni Royal Mabati Mega Seal ochopo. Tikod steel trusses, studs and channel eketo ceiling, decatile ego witado kod garage e umo Royal Canopy. Bende wakelo ni box kod corrugated profile, brick tile, euro tile, roman tile kod mwandu mago witado ne gedo mari. Ne mathot, you are told and mar 0722-638383 etimo oda mari. Pari wakelo mwandu mainyo kodwa nonu maonge chudo. Royal Mabati Factory, roof ni Royal.
Nyithindo, ikrine mor koda mor momedore. Nwang'o osiepe manyien, puonjri gik manyien. To duogo piny. Manyiso ni step mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo. Miel, shairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudo e thuolo mar rieny. Manera Mogi TV, ngeso ka ngeso, saa 3 okinyi. Kik bai. Afilo chapati maragwe na chai. Look, mama nze pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana siox? Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viewsasa.com for free. Kaka nguro ni sani, monego beni ka uso sani, anyalo use kata siling 15,000 to 20. Anguro nyalo bi kata nyaka 40 to 50,000. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and lovely lemon extract lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Dial *811*271# to get To God Be the Glory as your skiza tune. Machiegni kendo nyakora mogo dhi nyime gi twak marwa mare wacha ng'ado Sylvester kawacho i weche mag ratiro kata rights. Sylvester ne manumi itiek mana kar ratiro kanyo kama ne wacho ni rights gi ne nitiere jok mabiro chako wacho ne jopiny gini koro timore kama. En ang'o midwa medi wi wachni? Erokamano ahinya George. Ne adwa wacho ni public participation en gima ber ahinya ne jopiny kantie dongruok maramora kata wach maramora midwa los e gwenge magintie to nego gibed consulted, onego bed gibedo joma medo chiwo rieko kaka projects no kata kaka tijno inyalo tim. To gimwaseneno over the years ma Katiba wa oseserve ni en joma biro i public participation kod negative energy mabiro na governor ni kotimo maendeleo maduong' kamani bobiri county maka to obo bedo very popular to bo mayowa popularity to onyalo dok itelo kata jatelo makama MCA ni kagini otimi gwenge to bo kawo go credit to kadwaro ni mondo achung' kode to bo yomba kosiemo gino. Miyo effect mar public participation bedo lean towards a lot of negative energy than on kawo pach jopiny. No one kaka jopiny waneno ni gini ber kawatimo to nyalo loko ngima oganda. All right. Erokamanya Sylvester. Ratiro ka wakili. Kai kama pani wach nitira ahinya. Wadachako gi ratiro e weche mag telo mag siasa gik makamago. Ka yiero chochni matin. Kata weche kodhi kare. Ne kwith achiel kata machielo. To ji iwacho ni katibu yien ne ji mar timo ratiro mar nyiso
ni wan ok wamor gi gima kaka gino timore. To iye kanyo katiba bende oketo fundamental rights, ratiro ma ongirore ma ok owinjo bed ni imulo e yo moro amora. Nyaka po mani katiba owuon ema ochako nyiso kaka inyalo mul ratirogo. To jopiny wacho ni ratich orochi nikech obila no obiro, wan gi ratiro mar bedo mangima. To obila no obiro nikech ne pod wan ema ne ratiro ma katiba omiyowa mondo wachokre wakwer gima richo, ma obila moro no ohinyowa. Gini oseneno makata sama weni joked ne ratich oganda koni pok ochopo kare ahinya dwaro mar katiba e weche mag ratiro mar ngima kaachiel kod mwandu, especially ka giwacho ni on extrajudicial killings kata nek ma oyaye mitima tima gi jok ma samoro nunjo bed ni rito jopiny. Ang'o minyalo wacho ma be katiba ni osechope kare ahinya koso nitiere lokruoge moko? Ka wawacha dieri mar wacha wakili, nitiere samoro dieri moko manyalo wacho ni ka to setimo mochopo ka, to ka wang'iye to ne wanyalo duogo chien makomi jopiny thuolo mar ndiko gimoro kendo, to magi man wanyalo loso iye. Erokamano John. Why explain? Aneno ka ji osik, what is my right? I explain ni Genesis my rights. Ng'ato ka ng'ato ma Nyasaye ochweyo minyuolo piny ka, inyuole gi full rights. Right to life, wuotho, lemo, timang'o, budha. Onyuoli kamano, inyalo bedo kaka simba manie e gini, e bungu kucha, kata kaka giraffe. To mano ibedo e society miluongo ni teko dago le. Ka ne gisenyonyochi, budha e tie yien, to ka nyoch chiek to abiro ajuko. Koro dhano wegi manowacho ni yawa, wariwre uru walos territory. Wariwre uru walos ang'o? Territory. Koro wabed ji mang'eny kamoro achiel. Jomoko noketi through colonization, to kata ka ne pok ochopo kanyo ne wan gi the traditional systems mane wuok from family. Wuok ni ng'ama endi en baba wa machiemo bedo kingi mokonka mokelo jomoko. Koro ng'eny mar ji ni mondo society ni oger. Ji ne bet piny to wacho ni uwinjo wadwa ni wayiere. Mondo wadagi harmony, awadwaro ni watimang'o? Wayiere. Number 1, wabiro yie ni ng'ato ka ng'ato nigi ngima mane Nyasaye omiye, right to life. Lakini wadwa ng'ade ni kikwalo gir ng'ato to wanyalo negi. Ng'ato ka ng'ato nigi right mar wuotho. Lakini wapogo puothe. Kinyone puoth ng'ato timaki. Iwinjo gini. That is how the anti-fundamental rights ma Nyasaye manomiyowa. To wane mwang'adogi mondo enable cohesion, mondo enable wadag kaka group. Kaka koro Kenya ka wawacho ni wanyalo wadak kaka wahero, lakini mondo wadag kaka jo Kenya nitie kaka wabiro give up some of our rights. Because some of our rights is okay. Number 1, wadwaro ni mondo wabed gi jogo ma cheko ni to gik mwawinjoregi gin kare. Police wadwaro kanyo. Wan gi nyoma ka jomoko ao kubiro gowa to gi protect wa. Joami waketo kanyo. Wadwaro ni koro sani ka ji ochwanyore kindwa ka, to nitie joma podho kando ma wadhi to yalo. Wan gi judiciary kanyo. Wadwaro ni ng'ato ka ng'ato kuter kanyo titere gi gimo ng'eyo. Ng'eyo ni kikawo gir wadu kama, kitalo wadu kama, kitimo kama, to wamaki to wateri kacha. So these are rights. These rights wane mwayie ni mondo moko wang'adi. Ong'adi nyaka right to life. Gie gik maketimo tinegi, jiuyi. Ondiki nyaka katiba. Owachi ni right wagi winyalo mna ng'ade katiba. Momiyo sama igoro katiba tigore, kosegore titimo referendum. Tiwacho ni majority. So mano one. Mara ariyo, right bedo mondo protect joman tin against majority. Ka ji wacho ni this tiwacho no jomoko dwa this nyaka wa record gik magiwacho. Mara adek, rights bedo to protect jogite against power.
ng'ato nyalo bedo ng'ato achiel ten gi jo ami gi bunde te. Koro kowacho ni left to left, right to right. Kowacho na bede power 30 years to bed. Koro mame yudo pana sovereignty, the full power wadongo. Koro iyudo ka wanyalo kawo gimoro achiel. Awacho ga anahero wacho ni chieng' moro be polise wage gikawe leave kata week moro. Gina raia gina utegi. Ng'ato ka ng'ato mondo jami oji protect. Mondo ka jo realize ni ti role magi play ma very critical. Mama ko wacho ni wan right man maandamana wan go. Tidwaro ni ko andamana to un gi leadership moyo ni wadhi andamana kendo gini wadhi pingo kabisa. To kwadhi kwalo gir ng'ato bo kwadhi wang'o, gir ng'ato bo kwadhi ketho. Nikech ng'ano be nigi right to private property. So iyudo ni wach mar police miwacho nitie joma bende nikech tich bende rwake ji te. Ko wine rwaku joluo abich o Kalenjin 4 kamano. Matiende irwako ge moko chuno ni en merit 100%. Ka diteru gi training. Matiende ni kata i police ka bende wan gi joma iluongo ni rogue. Joma richo. Wan gi joma over enthusiastic. Eno na ke pingo ma to kon man pingo nga jadala wagoyi. So mistakes bedo both institutional even individual. Mang bedo makorikoni kwa kawachiel ni police brutality, it is there. But the opposite. Yes. The opposite to jalo chalo nade. Kakoro jo pinyo we. Ukona jaduong ke kudhi riot go un bedura beda kanyo kaka jone go selfies. Ka u selfies memo brutero go ji court. To gichimo auditor gidwa wang. Igise jaji kar bruteri ko to se jaji ni George Bati jakuo. Kendo ode mogero ge pesa wa. Od no ngade wang. In bende in gi right to private property to kod right mar a fair trial. Kon gibi prove. Koro ka mwananchi oko bedo prevented. Angeti bona. Emo miyo kata chik kondiki ni oyiene ng'ama individual, private individual, nyaka police. Act in self-defense and act in protection of property. Yes. Winjo. Okang ni bia tibiro lae dot. Sende manie jikonda. Nitawe ikanya na dilungu police. Chiko ye na monda account reasonable steps to also protect my property. Okwadaka police. Biro kona kato kuri chopo giri no bro ngado mwa witne gugi kuja. So wananchi, civil society, they are doing a good job, but nti moko magiogo is over exaggerate. Gik moko kaka maro juanga. Mayando to police custody. Maka you are dealing with rogue people. Jo maricho. Manoko nego benini police in the first place. Kesi ngato ko kiyomo me de make mo biro mi kete custody. Yo me range de go kabro kenge. En mani kurbi jane kituo. Ibe ina criminal. But kai work the riot situation. To ngato tingo macho wadwa wangoka. Chope level miko na pana. Or you are protecting people. To kuru jitongore kaka ne jitongore to sabe. Okenyal bet kanya ni go selfie ka in police kata army. You must be there. Niko na awajo niko rugino gigika. Gimano awacho as a lawyer ni a human right remains a right until you leave the law. A human right remains a right until you leave the law. I have a right to loso eramogi kaka kalosoni kulwonga. Iwi. Lakini kakore chako yenyo. Kao mai toma yanye kao ma. Kora we law, kora donja defamation, kora donja anga kora kono weda. Kora right ni mari loso eramogi ka. Kora timonadi ngado regika. Kora from here kwa the Berlin criminal. Now, mano apply to every person. You have a right to demonstrate and picket
anywhere. Me go, me shout, pendigi kimoko until a cow machiti mogmillion assoon. Criminal offense called assoon. Or malicious destruction of property. The right ends. Could you don't want to get the right to a fair trial? Right to a fair trial. But before you get the right to a fair trial, look at how dangerous you are. It is your right to picket and walk. Like in the moment, me AK-47, me only go legally to authorized. To Kuru, you will be dealt with as a criminal. Okay. A criminal, much already, muting AK-47. You deal coordinate either your life or his life. Work in our capitalist society. And right. We have a right to free housing. But you have a right to travel. Free movement. Now the Angola, me the Msumbiji, me the Kure. Manakenya on your ticket. You have a right to worship. The others, rightness against you versus me, us versus majority, us versus government. All right. Yes. Katiba wan godo sani. Yes. Be nitiere gik moko miparo ni pok otimore maber ahinya e fundamental rights gi kata yore mag ratiro mag oganda. Ma ka in iwuon kane ng'eyo wacho ni kade poni chak edoke kendo. Yes. To magi ma dwa medo rido kata dwa mbeko matin mondo japiny ma gitieng mabiro. Yes. Oyud yot kata oyud ka waserieyo piny e yo makare. Katiba masani nitie three fundamental things. Number one, Katiba ne temo ne dwaro caliber of leaders. Mine yudo ka negi place education kamoro. Formal education be wadwaro. Inyalo bedo gi wisdom, inyalo bedo gi popularity, lakini formal education for you to understand this. Watemo nade? Wadwaro. Somehow interpretation to biro makise makoro formal education is not necessary. Wase end up kendo pulwa biro end up gi crazy ignorant popular people leading in high offices. Or understand the complexities of the whole thing. Or understand a long-term vision. Or and their mental capacity. Education you renew it and expand it. Manam yo kapo de school kati chwe ti board romnade. Ichakupu ni 1+1 and 2, 1+3. Kati sudia suda. Machopo kama koriko ni board mass 4. This and that equisonate. This is pange. Find the square root. Tenge ma cap. Obongo setimnad. Or expand. Kakori loso till loso gin. So education kaonge to wadong wabedo ga leaders, some leaders through euphoria. Right. Inne no kata mna jo pin ko se kalo chik. Gise kalo chik nade? Ojumbe mag yiero. Okay. Kakoro se kalo nyaka chike maricho. To ge go ko sirikal. All right. Kar go ko ne yawa. Jo man wa yiero ngane nyo wa yiero bunge poko loso nyaka dini. Ngane nyo wa yiero bunge kata gimo wacho okwa winjo. O wacho gi marogo. Ngane nyo ayer enogo mnakura. Kose yere gi magazeti mo maricho. Ti yudo ka jusi kun sirikal. Okay. So the weakness mar Katiba eni okwan gi strong sieving clauses. Massive no. Kapo ki chopo candidate mar chung. To gema. Chapter 6 wacho magi be ositiko de yomka. Chapter 6. Gi wacho ni leadership and integrity. Chapter 6 loso ne joma already near leadership. Moko mi jiwaja. O apply. Ne joma ose chopi office. Oko apply ne joma ni piny. Okay. Madwa donjo office. Okete ga ko diwa kete mi wa ke angoa ke clearance mara ke police ke ango bat. No lose ni kibedi office titiyo kama. Okay. To kamwa dwaro matabu ndini wasive. Kapok ng'ato donjo. Ero ini won midwa bedo MP ni. Corruption index mari chalo nade. Okay.
to usuri chulo nade to maendeleo isebede nade sasa tiyudo ka wawuok to pap kiny ng'ano donjo bati donjo to wedo donjo kusedhi kujo chonde tikono bwana anya tiyo pesa mang'eny nyaka duok pesa jogo wethagowa. Wadawinjo pach jo Kisumo kapok adhir Sylvester wadane winjo ni jo Kisumo wacho ang'o nyakwara mogi ma en iwacha wacha japiny bede kod duol nyakwara mogi nikech ma en katiba maru gima uneno ka samoro dieu mane gima wacho winjo ne jo Kisumo wacho ang'o wach mar katiba ka waingo higni 16. Erokamano ahinya George Bati, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu kuma wadwa mbeko kod jodak ma wuok Kisumu ginyiswa ni to bende ging'eyo pend chike ma pacho kaendi gi gigo ma winjo bedni pend chike go eko timo e ngima oganda kata ratiro ma oganda nigo kuom pend chike go eko. Achiel kachiel wadwa ni wawinj Twak mondo ginyiswa ni to gin ka ging'iyo gigi pend chike mar higa 2010 wacho ang'o to bende ging'eyo gigo ma pend chike go ochung'ne machiegni anyalo chako kodi mondo ichak na gi nyinge nyisa ni king'iyo constitution mar Kenya manolosi higa 2010 ang'o ma constitution ni ochung'ne kata gi dictate gik machalo nade? Nyinga luonga ni Vincent Ofafa ajatimo ala e boma ma Kisumu ka. Constitution ma 2010 anang'iyo gik moko adek. Wang'iyo sovereignty of the people, wang'iyo devolution, to wang'iyo bill of rights. To gima okonyowa sana en devolution, but koro gima kethe to en mibadhi. Devolution ber nikech ikelo power kuom ji machiegni. Gini seche ma entie national government cha wan jopiny wawinjo ni wabor kode, but sama koro duoke county level ka wachiegni kode to koro mibadhi ema kethe nikech iyudo ka koro corruption ng'eny e counties gi kabisa mondo mi ji otim development nikech funds ioro monego bedni timonwa development. Iyudo ka health sector pod okethore, ndechni pod orach kaka town ka iboyudo ni kuonde moko pod nderni rach, drainage system. Koro devolution ka onego bedni iketo committee ma strong monego bedni ng'iyo gik matimore ka gik moko development dhi mbele. Beparo ni constitution oseserve its purpose? Anya wacho no setemo dho ka wang'iyo ka waduogo korka bill of rights koni bana jopiny pod ywak ji ok nya wuoyo mayom, waonge freedoms of speech, yani constitution wakia ni karatije en marang'o nikech iyudo ka goons itiyogo gi josiasa kuom jok madhi express mana visions maggi to which monego bedni gin gik matimore free. And then ka wang'iyo sovereignty of the people, power nitie kuom jopiny. Koro jotendwa gi ka jopiny osemiyogi power to koro gin gikawo power bedo margi, ok gikawo power gimiyo giduoko ne jopiny. Power onego bedni bedo kuom jopiny. Koro an dagomb ni magi gik monego bedni jopiny take action kendo wawuok oko kata koponi diyowa to wawuok as a group kendo wawacho gik monego bedni dhi mbele. Koro amendments mage migombo ni oketi e areas mage? Amendments dagomb no oket sana kar bill of rights kae nikech jopiny osebedo ka hinyore kabisa. Iyudo ka ng'ato ok nyal share gimo owinjo kien as individual nikech oluor niketo ka wuok ka wacho kama to jogi dhi time nade. Koro pod waonge freedom of speech e Kenya kae. Koro kuondego wadwa notim amendments makata an ka wacho ni kech kaya to onge ng'ama donjona nikech ado keche makaya dong an free onego bedni awacho gima dwaro. Koro kanya neno ni onego tim amendment sana. And then devolution kae, karka devolution kae aneno ka mibadhi nitie mbele sana. Ma kinyalo ng'i ka kimedo nat moro e devolution kae, county government thoth corruption ng'eny monowa developments mang'eny nikech iyudo ka towns madongo pod wan gi shida mag pi, wan gi shida mag drainage system, wan gi shida mar ndara. Koro dewa sirikal mondo oyaw bade malach ong'i kaka jogi tiyo gi pesa e yo maler. Erokamano ahinya. Machiegni inyalo mana nyisa ni king'iyo tend loch gwenge chakre gavana, MP, MCA
be ineno ka gisetimo tich mowinjo bed ni gitimo nyaka ne Raila kel wach mar devolution machiegni manyiso ni power kata telo ikelo machiegni gi jopiny cha gi nyingi? Nyinga iluongo ni Spadhiambo Dero. Kada wuoyo e loch gwenge to an ok ane gima loch gwenge konyo godo jopiny, nikech jopiny thagore, onge ber ma jopiny neno. Ber ni malo to kichopo piny ka to dhano chandore mogik, mine mag mond liete osiko nindo kech onge kata kaka gikonyre. To malo to dhi maber. Mokwongo osiptal sani kata idhi onge thieth, osiptal olor. Koro ji winjo matek joma ni piny kae. An aneno ni sirikal mondo ng'iyane kaka ditim loch gwenge onge gima konyo go je piny. Mokwongo nderni richo, kata kiwuotho en bugni to ilose matin to weye kanyo kendo kiny pod jo pikipiki goyi kata piny kiwuotho e Kisumo ka. Koro an ok ane gima loch gwenge konyowago. King'iyo chike manokelnwa kaendi e higa 2010, miparo ni chikego osebedo ka konyo oganda? Chike manoket 2010 naneno ka ne konyo. En nokonyo moloyo koro masanigi. Naneno kokonyo ji. Kata ka Raila ne pod nitie, naneno ka ne pod piny ber. To sani to koro kethore, nyithindo wuok goyo ji e kor gweng', onge arita maber, ituro dhoudi, inego ji ka wuotho. An ok ane gima loch gwenge konyogo ji. Ang'o minyalo kwayo kotenore kod telo mar loch gwenge? Winjo gitim ang'o, gik ma gitimo marichogo, inyalo kwayo na winjo tim nade telo mabiro? An akwayo ni sirikal generation mabiro ni mondo lokruok mondo obedie. Ka ginyalo lokore, kata sirikal nyalo keto arita maber, to nyalo bedo maber. To ka koro arita no endo onge, yore thieth bende ok ane ka ni kare. Koro ok ane gima nyalo bedo maber. Sirikal mondo ng'iyane kaka nyalo konyo jopiny. Jopiny onge mor, gionge gi kwe, gidhi marach. Mana kamano jog baki, mano moko kuom paro mowuok kuom jopiny, kiwinjo ka giyango ni weche mag loch gwenge kata devolution ok osebedo ka tiyo maber ahinya kod jopiny, ka giyango ni e sekta mar thieth ok ne ka nitiere thieth moromo, kata sekta mar arita bende giywakne. Koro ka inyalo teg mago to nyalo bedo maber. E weche mag ratiro mar wuoyo e yo man thuolo mong'ere kaka Bill of Rights, bende giywago kanyo ni gisani en wach ma osekethore nikech oganda ok nyal wacho pachgi e yo man thuolo ka gionge luoro ni inyalo omgi kata timnegi gimoro marach. Koro gie thuolo ni endi mag paro mowuok Kisumu mabro duoko ni mondo idhi nyime kod thor wachwa ma wan go e kawuono e chenro ni mar Iwacho Awacha. George Bati an kuomi. Kamananya Millicent Adhiambo kuom twak gi jo Kisumu ka gimbe gigolo pach genyo to giwak weche mag ratiro. Mana achiel kuom gimoro walose ka kod wakili weda wach mar ratiro nikech en achiel kuom mise maduong' ahinya. Wadani wadhi e yweyo ka duogo to Sylvester Kokoth biro nyiso ni en wuon gi paro ma jopiny ogologo kapok duogo wakili weda chalo nari. Imbe bed thuolo mar ndiko na namba en 236 Facebook Ramogi TV Kenya mondo ayuda ne pachika asom ne wenda mani ka mondo wang'en to ere kaka katiba ne inyalo med keto bed makare. Wadhi ani yweyo ni. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round to go sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. Ne mama, ano kadwa kendo. Iwacho ni okidwar kendo, eh? An gima wacho ni en ok adwa kendo pare. Wiyo kethre, eh? Wiyo kethre. Kendo ok en paro kende, en chuny. Every
Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia State House na matendo. Parliament and Senate debating the issues that shape our future. What's the point of order? The biggest moments all streaming live on Viusasa. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. And that is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Reggae Iowa. Tichadek Nyakoromogi jwang ama nyojo tobe miero sana katogomba katu pole pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, kikwana timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Katu cha beach Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet maratari. Kuka Munga Daka pradega bicha bangasa bicha mara onyango Nyakoromogi kama na nyakumedo kete Ramogi TV mai wacha noka danka nosome katiba ma Kenya ni ber lakini katiba ematek rito katiba ematek nitie kaka onindo nyakonchiel chikitio kuom jomodhier to weyo jomoko mano kaluwore kod Duncan wacho kamano erokamano ahinya. Regan Omondi wacho ni asedonjo kaka pile antiere madhare kendo an pod apuoyo kaka chike manyien tiyo kendo ber to leaders mag counties to yako pesa jopiny to ok maggi kendo gindiko mana jotich mag nyawawa ng'eny sana mano kaluwore kode en bende aparni wacho weche mag corruption mane wedani selieko ka weadoga ne kuom Sylvester winjo kaka jo Kisumo loso giwacho ni ratiro mar wuoyo ni chal ka gima katiba ni pok okete maina ahinya. Wakili Ambrose Were ne wacho ni kapok ng'ato ketie telo chungo ng'ato bende katiba ni pok nomiyo tek ahinya makaber to ka okuon go kinyalo ng'ito read malong'o kama ikete chapter 6 mar integrity and leadership chande ng'iye ni kapok ng'ato donje telo bende ichunge ma ok mane ng'ama osebedo apisi. In pachi en mane ang'o gini miparo ni winjo bed ni timonegi lokruok ka oponi ni okel thuolo mar timo kata ma pok otiyo maber ahinya katiba ni minyalo wacho? Erokamano ahinya George kod wakili Weda wach mar ratiro mar japiny adwan monda wuoye matin ni katiba marwa on the Bill of Rights ne wabedo of ambitious kuom aneno ni ne wamiyo oganda wa ratiro samoro mang'eny ahinya ma ok ginyal manage. Ang'o momiyo awacho kama? Ka katiba omiyowa ratiro mar wuoyo, ratiro mar bedo kod peaceful assembly or picketing ka ok wating'o weapon, opanga, luth, le, bunde moramora. Katiba omiyowa ratiro mar express ourselves e yo moramora mwadwaro. To mano gima ne onego bed ni wayudo kwase develop wase bedo kod ikrok e yo mar personal and collective discipline, bedo joman kod luor, joma oluorore giwegi kendo joma oluoro jowadgi. Nikech freedom without discipline en a loose cannon. Nikech imiyo oganda wa ratiro mar express themselves. In their expression,
giboro tiyo gayany, gibiro tiyo gweche maricho, giboro yanyo jodongo kata jotendgi sama gi express themselves go. Koro there must be a limit na sama an gi katiba omiya ratiro na mar expression ni. An kenda eman kod right mar wuoyo to ng'ama awuoyo kuome marach cha to onge kod right. Let me give one year example ma gima nyocha neno kama nyocha timre umabei ma practical. Katiba omiyo group mora mora mar siasa kata oganda mora mora ratiro mar assemble peacefully mondo gisel agenda margi kata mondo girom gi jopiny. Yes. To katiba no okomiyo group madhi wuoyo gi jopiny no wuotho koting're kod mapek ka joma dhi lweny. Emomiyo kata the right to demonstration and picketing ondiko kamoro unarmed. Unarmed nyiso ni ukiting'o kata kidi, ukiting'o kata opanga, ukiting'o kata luth, ukiting'o kata bunde minyalo hinyogo ng'ato nikech dak ibed gi ratiro mar dhi assemble kamoro to the same right ma in go no i-target ni dwa ni dhi hiny ji kuro. Because right ok en mari kendi, right en mar oganda waduto. Koro e wach ma Bill of Rights no an aneno podi ni discipline mar joma kod right ni pod no piny kabisa to gi kethogo those freedoms kata gi abuse gi mismanage the rights ma katiba omiwa. Koro onego bedni sama wachiwo ratiro ma japiny nigo to japiny be must be held accountable. Ubende nyaka wachno ma katibu mi ratiro mar wacho gimidwa wacho, ndiko gimidwa ndiko, demonstrate ni dwaro haki yako ni. To haki yako ni no sama idwaro no omi thuolo mar sama idware to ihinyi nyawadu, iwang' duka mar nyawadu, itokio mar mtok nyawadu, kata igo gari mar nyawadu kod kite kata ito glasses mag supermarket machiegni kodi manoger samoro kata kapok onyuoli. Koro ratiro mar japiny nyaka bi kod responsibility. To responsibility no ka japiny ok nyal manage, to then that right should be withdrawn. All right. Adwa monda dhi e wach mar Jokisumo. Yes. Nitie mama moro owacho kanyo ni sirikal mar gwenge okone kaka konye. Okone kaka konyo kaka ne odwaro. Adwaro monda pogra kod pache no matin. Nikech kata Kisumo kama ne aneno ka entieno kipimo Kisumo kane devolution pod okobiro kod Kisumo winam bang' devolution higni 10 madhi koda 4 sani bang' devolution Kisumo sani en kama ber kabisa kendo ogerre kendo kiwuotho tinyalo ng'eyo ni wuothi city nikech koro nitie mwandu mag devolution mabiro e county ma Kisumo no kod counties mamoko to nitie kaka leadership mar county ma Kisumo no bende kod thuolo mar dwaro joket mwandu gi Kisumo kanyo mopogre gi chon mane president koyudo jo mwandu to ne gidwaro ni ja mwandu no dhi mana kuonde magiwuokie. All right. Makata en jatelo machon kane en wuok Rift Valley to joket mwandu duto mobiri Kenya odwa noter mwandu go kama owuokie makata pot odwa noger kuma onge pi. Koro devolution kuoma oseloko kendo osekelo lokruok mang'eny e counties wa ma Kenya ka. Tadwan monda wache e wach mar corruption ma wasebedo kuwa wueni. Penj achiel ma adwan monda penje jopiny. No ang' momiyo wach mar corruption ni kinde ka kinde obedo ga narrowed down to county governments kod governor kod county assembly bende to pesa mang'eny almost 85% mar taxes wa collect to dong in national government to japiny ok lu machiegni to ma pesa modong 85% modong in national government to timang'o. Okay. County government nitie gimi iluongo no dondruok mang'eny. Mana dwana wach nikech aseti county government. Ma ng'at ma okobedo beneficiary mar contract ma o apply to koyudo gimoro bedo kod ichrith nyiego kod fitina nikech ok en beneficiary kata gino kokonye koro gino rach.
kan tie komiti moketi county government ma oneno no onge kata wat ne onge mano gino rach. Kan tie ndara migero to kokali rangae kata kari tok dalane to mano ndara no rach okonego ger. Koro dondi mani county government structure omiyo county oket malo kabisa e weche mag corruption. But kwa the corruption index kod pesa mikwali Kenya ka ibo yudo pesa mabedo mismanaged from taxes wa usuru wa mwachulo ng'eng malali national government than mikelo 15% mabiri county government to kendi county government gemadwa na wach mar corruption. All right, yes, wamiyo county government devolve functions apar gang'wen. Devolve functions apar gang'wen mayudre part 2 mar 4th schedule mar constitution ni oketgi kanyo to pesa mitimo gigo to komi counties. Ma agriculture te omi county no bed in charge of agriculture. Chieth weche mag chieth te omi county government, weche mag loso chirni omi county government, weche mag payo county roads omi county government, weche mag kusambaza umeme kod pi omi county government. But pesa mabiri county government kusambaza umeme nitiere national government waziri. Nitie gimiluongo reticulation. Koro kosebiro to county government nyalo konyo. Street light, let me be specific. Wach mar street light en mar county government. Right. To street light imi county government, weche mag fire station omi county government. Weche mag controlling drugs gangono omi county government. But pesa mimiyo county government cannot implement gik ma devolve gi duto. Koro what happens? Lueny betie koro between county assembly ma are to carry out oversight kod county executive. Okay. Ni gini onego bed ni utimo to ok utim. Ang'o momiyo pok utimo ma? To pesa koro ichako lar pesa matin. To sama ilaro pesa matin ni ema iwacho ni ng'ane konyiewo ndiga mano kwalo pesa wa monyiewo ndiga. All right. Erokamano ahinya waziri. Weda aparo ni watieko wachno gi kanyo. Waziri wacho ni gima koro hinyo gini en wach mar devolution and national government. Katiba ni adiere kawang'iye bende o support devolution ni kaluwore gi spirit manie iye, chunye ma hiye nikech magi gin ting' me telo moket machiegni gi japiny magi kama jopiny kuongo gore kapok gidwaro gimoro amora en county. Gik moket mag dhi ne counties gi be nitiere dwaro mondo mede rie katiba ni mondo osir mise achiel kuom mag sirikal miluongo ni devolution king'ien. Erokamano, an aneno ni devolution county governments nitie two problems. One, nitie the county government the counties gibeyo. Problem and the leadership. Madam, your counties moko dhi maber, moko dhi maricho. Mondo wabed gi the bad leadership miwinjo maga wachogo tabu wuok kanye wananchi. Ene modhi okawo wuodwaigi mong'eyo ni lesi to jakuo to wiye tek to kiage moro amora to gone kura to tero. Mae manie party wa, mae ma support ng'ane. Koro kosedhi kucho to expect not a miracle. It's not possible. Okay. Winjo wacho. Mar ariyo awacho ni we don't have enough money as a country. Ma en a country mar 3 trillion. Trillion adi? Adek. Ndalo biro mano bed trillion kata 50. Ma 15% no kooli e county. To en a lot of money. Sani pod yo ka ng'eny pesa madoje county. Siji almost 70% madhi e county chulo go salaries. Magi be jo Kenya, ok inyal cheche gokinyi tiriembogi. Be kiriembogi be dhi e court. Koro pod wan gi gima kisungu luongo ni teething problems. Kama neno ka ne ok onego dhi e county and the national help. Bulk of it no onego dong' e national government. To ng'enye ne nikech ng'eny joma tindo ni e level 3, level 2, level 1 hospitals. Ng'eny wa kiwe level 6, level 5 ma sirikal dilo. Joma dhi Kenyatta tin moloyo joma dhi e gweng' Kombewa kumae kocha. So the cost of that money, the drugs, and the drugs are imported and they're expensive. Kae mano nego bedri looked. Maka amendment biro to kon wangiuruka kawades. Moko geto tin mar pesa. Eventually pesa biro bet. Lakini jopiny bende giwe yiero ngorokos.
Giyere moko giyere jokuoge, moko giyere incompetent people. Kaka sasa to expect miracle hapana. Okay. Hakuna. Itakuwa hakuna. Sasa ngadana party basi. Jam party. Nyakora mogi twak mare iwacho tielo mokuongo chope gi kanyo kama wakili Ambrose wacho ni hakuna tingen mari nikech kidieny mokuongo mar chik ni nyakora mogi oketo teko duto kuom japiny en in gi thuolo mar loso kata kokalo yor telo kaka kitelo madier ni mondo mi yudi erokamano ahinya wakili Ambrose Weda erokamano nya jaduong' Sylvester Kokoth ka itire dala Masiaya odwani wachope giko matwak marogi kanyo nikech no ka Jatend DCP Rigathi Gachagua loso daka winjane kaka owuoyo matin kapok wachako twak kod gavana mar kaunti ma Migori Dr. Ochilo Ayako ma osedonjo e studio kanya kwara mogi mondo wang'iyane kod ni weche mag counties to setio nang'o e weche mag dongruok ka ibuo katiba manyien ma wan godo gi sani. Nyakwara mogi wawinjane ni Rigathi Gachagua